2023. Budget mabende osome kendo nitiere sectors mopogore opogore mabende oketne omenda. Moko no yudo lal to moko oyudo yuto maber. Wanyalo wacho ni kamane kaka piny nitiere nikech gik moko duto matimore nyaka wabed koda jogo mawinjo maber koachiel koda jogo mawinjo maracha. Kata kamano nyaka Ramogi ajuanga thuon wach mabende wadwa twake okinyi makawuono otudore koda wechego mag budget. Kata kamano penjo mabende wapenjo en ni japiny oyudo resruok kose oyo. Kaluwore ni budget makamae nitiere kaka onyalo loko ngima jopiny e yo makare kata ok onyal loko kaluwore ni gisani nengo mar ngima oidho malo kendo jopiny siko kayuak kotudore koda medruok e nengo mopogore opogore kaachiel koda nok mag gik moko ka nitiere nok mar mauta kaachiel koda nok mar chak masani nitiere e pachoka. Mane momiyo odiochieng' makawuono kan kenda mar mondo mi wabed koda mbaka machalo kamae. Antiere kae koda jopiny kaachiel koda jalony mabende dwa konyowa kolo kata goyo mbaka makamae mar mondo mi japiny maneno wasani obed koda ng'eyo kapo ni budget no biro kelo negi resruok kata oyo. Agie thuolo ne adwa kawo thuolo makende mar miyo welo magwa thuolo mar mondo mi gifulre ginyiswa ni gin ng'a kaachiel ni ang'o ma gitimo e buore Nairobi kae. Kachako koda wendowa mokwongo mabende antiere godo e studio kae okinyi makawuono, wendo mabende obet e dierwa. Ok adwa ni awach nyingi, adwa ni fulri ne nyako Ramogi ajuang ma nyalo bedo ni neni gisani ing'isgi ni in ng'a titimo ang'o e boma ma Nairobi kama chiegni. Kamano nyiko Ramogi nyinga en Robert Mbok, ane boma ma Nairobi ka kendo atiyo gi kambi miluongo ni Stitch by Wash, an co-founder kendo ane matelo ne weche mag dongruok mar kambi no. An gi mor moloyo mar bedo kanyakla ka mondo wawach wach mar budget. Iwacho ni itiyo koda ka ng'ato nyalo ija ohala. Inyalo mana lero ni jini ohala ni mana matine no ohala marang'o. Ohala mwatimo wan gi ohala ma dhi gi weche mag geche, waloso interior mag gari. Manyiso ni ka in gi gari ma dwaro kata kuoyo kombe, mano tich ma watimo. Waloso dashboard mag geche, waloso roof mag mtokni, waloso floor mag mtokni, kendo tijo maduong' walongo ni car upholstery. Erokamano ahinya. Mana kamano momiyo odiochieng' makawuono nitiere kae kaka ja ohala kaluwore ni nitiere gik mopogore opogore ma jatenda migawo mar omenda odiochieng' manyoro nosomo e budget mabende biro mulo ahinya jogo matimo weche mag ohala kata ohelni motudore koda wechego mag nyamburko. Kata kamano nitiere koda wendo mar ariyo mabende adwa miye thuolo mar mondo mi ofulnwa nyinge machiegni ahinya. Erokamano. Nyekwara Ramogi ajuang an giluonga ni Filipolo, adak e dala mar Nairobi ka. To abiro ka amora ahinya korwaka e Ramogi studio mondo achung' ne jopiny, mondo alerie kaka wan jopiny wawinjo e budget manolandi odiochieng' manyoro. To gimatimo Nairobi ka apuonjo nyithindo manigi dwaro makende ma dho ngere luongo ni special needs kids mapuonjo to jopiny bende amakrago kaluwore gi budget mane awinjo kolandi. Erokamano ahinya. Nyako Ramogi ajuang magi welo ariyo mabende wabiro bedo godo e studio kae. Kata kamano wantiere koda wendo machielo mabende wabiro tudore godo achiel kachiel kowuok e boma ma Kisumu mabende en jalony e weche mag uchumi e pacho kaka en mobiro konyo jopiny e ng'eyo adiera ka budget manyosom nyoro biro kelo resruok kata oyo. Hezbono molo kinyalo winja ka intiere e boma ma Kisumu kono ichiu nade Kisumu to bende nyalo mana lero ne jopiny, inyalo pakori ne jopiny. Erokamano ahinya Joyce. Amoso nyiko Ramogi ajuang kama mama gintie, an nyinga migosi Hezbono molo, an jalony e weche mag kwano kendo an achiel kuom jotelo motelo ne riwruok mag accountants e Kenya mangima miluongo ni East Park Council member. Mopogore gi mano, an jalony e weche mag omenda ka atiyo tich mar auditing gi dho ngere kata timo nonro ne buge mag kembe mopogore opogore. An chutho an e dala mar boma ma Nairobi, to Kisumu be antiere kambi wa iluongo ni Bon Andrew Associates, wan e dala ma Nairobi, Kisumu, Mombasa, Nakuru gi Kericho. Omiyo an kone gi koni, piny oruna Nairobi to sani koro an Kisumu. Koro amor ahinya kanyalo yudo thuolo ni mondo watwag gi nyikwa Ramogi ajuang
mondo wamed fuono negi gino kata gigo mane owache budget manosom nyoro gi migosi Ukuru Yatani. Erokamano ahinya Hesbon. Mano jalonya e weche mag uchumi ma Hesbon Omolo ma bende biro chwalo duonde kata biro kolo ne jopiny gigo manitiere e budget mano mar hikomenda mar 2022-2023 ma bende no soma yanga odiochieng' manyoro e od bura mamalo koda jatend migawo mar omenda Ukuru Yatani. Nyako Ramogi Ajwang' bende mineno wasani nyalo oronwa ote mari kata penjo moro amora ma ponono inyalo bedo godo e namba mar SMS mar 23 Facebook kacha wantiere live yudo Ramogi TV Kenya, Twitter @Ramogi TV KE. Ka an bendi nyalo tudri koda e Facebook page mara main Joyce Oduor, Twitter handle @Joyce Oduor_. Arwako duto ni machiegni e twaka okinyi ma kawuono. Ka wachako korka kori Robert. Budget mar $3.3 nyosom nyoro e od bura mamalo kapok wadhi kata matut eng'iyo moko kuom gigo kata moko kuom gigo mokete omenda mamulo jopiny. Budget makamano korka pachi bende biro kelo resruok ne jopiny koseoyo. Aparo ni ok dawach ni odhi kelo resruok dichiel, to wan gi geno bende ni resruok dhi bedo nikech kaluwore gi wach mar budget mar mane ambassador Ukuru Yatani osomo mar $3.3 gachiel, to wacho ni kaluwore gi chenro mar yudo omenda e boma ka, yudo omenda gi iluongo ni projected revenue biro bedo 2.4 trillion. 2.4 trillion en pesa ma ibiro kusany e piny kae, manyiso ni wan joala pod wan gi luoro matin ni pesa ni imanye nyiso ni ibiro yude kuom tax, to nyaka jopiny chiwre mondo nyaka jopiny timatek mondo pesa ni oyudi. To kwa ng'iyo expenditure podi iyudo ka expenditure mobedo projected en 3.31 trillion. Manyiso ni pod wan gi rem gi pesa midhi yudi gi pesa midhi tigo. Manyiso ni pesa morem ni obro wuok kanye. Koro kaka joala wan gi luor matin nikech wakia ni pesa ni ibiro mednwa tax matin. Pok wang'eyo ni finance bill ibiro som karango. To kosom finance bill to ma dhi miyo watuta ahinya ni to pesa morem ni dhi wuok kanye, to tax dhi bedo nade. Kata kamano mor ma pod wan go sama sani en ni pok onyiswa ni tax omedi, manyiso ni mano en yweyo matin, nyiso ni wan gi some stability e dho ngere, to mano ok en eduto. Koro pod wadhi wacho matut kaluwore gi weche gi, to wan gi geno kendo wan gi weche mwanyalo dwaro ni sirikal otem mondo wabed kaka joma kelo pesa, wabed gi konyruok moloyo mano ubedo e budget. Erokamano ahinya. Kwa dhi korka kori Philip Olo, in kaka jal mobiro kae mar mondo mi ochwal kata duon jopiny, wanyalo wacho ni chung'e lo jopiny mathoth manyalo bedo ni neno tipo mar Ramogi TV gi sani. Budget manyosom nyoro biro kelo resruok ne japiny kaluwore ni nitiere kuonde mopogore opogore ma bende nokete pesa. Aka wang'iyo wechego ma bende no mimaino, weche mag somo, nitiere weche mag pur kata ma bende no yudo yuto maber kaachiel koda weche mamoko. Japiny biro yudo resruok makare kaka dwarore kosepodi. An kaka japiny mokwongo sama wawinjo ni dhi som budget, waketo geno wa mang'eny kuom budget no. Dogi kaluwore kaka sani ngima noridore nwa. Geno wa kaka jopiny ne wageno ni budget ni nyalo miyo wa yweyo matin. To gi nyaka sama wawuoye ni kaka jopiny waneno matek. To budget ni onge konyruok monyalo kelo nwa. Nikech kwang'iye ong'eny. To part mowenwa ma wadhi chule tax ok wang'e ni wadhi golo osuru ni gi yo mane. To wanyalo gole koluwore gi bech gik moko inyalo mednwa. Koro ok wang'eyo ni $2 trillion ni wadhi yude ka nikech ohewo kata budget manogo to ukete kuom tax jopiny. Manyiso ni wane manyaka wadhi timang'o wagole. To ok wang'eyo ni dhi mednwa gik moko mondo pesa ni wuog e wiye ka, tadieri sama wantiere ni otek. To ma pok no somnwa budget. Koro pesa ni ema buogo kaka jopiny ni to wadhi konyore nang'o. Erokamano ahinya. Awewa kawe pach jalonye kaunti ma Kisumu mano Hesbon Omolo ma bende jalonye wechego mag uchumi matudore kodwa aka entiere studio marwa e boma ma Kisumu. Hesbon aka luwore koda budget ma bende nyot soma ayango odiochieng' manyoro, mano budget mar $3.3. Budget makamano osome kata bedo ni osome migawo kata piny owacho ma pacho kaendi onge koda omenda makamano. Mano matiende
matiende ni omenda trilion 2.14 ibiro yudi kowuok kuom usuru mabende ibiro chok kuom jopiny. To nitiere omenda mabende en bilion 800, mano milion 800, bilion 862 mabende sirikal biro yudo kowuok kuom hola mabende gikaw kowuok e migepe mopogore opogore. Akawadhi korka usuru kanyo nikech mano e gino mamulo japiny ahinya. Sirikal biro tiyo koda yore mage kata nyalo tiyo koda yore mage mar neno ni usuru makamano chok kuom jopiny ma ok okelo pek kata ok omedo pek moramora ne japiny. Erokamano ahinya Joyce. Aparo ni budget manosom nyoro en 3.3 trillion kendo oidho malo kopim gi higa mar 2022 kadhi 22 makoro watieko dwe mar 6 mwachomoni. Tiende ni pesa minyal sol kolure gosuru en trilion 2 gi nukta achiel aparo, kaeto nitiere gimoro ni appropriation in aid, mano mawuok e kembe mag sirikal machalo kaka the MDS ma gimbe gin gi pesa magichoko giwegi, koro biduto biro 2.4 trillion. So miolo en mana kaka iwachono 860 billion mapod nyakwa many yore mwayudego. Kenya nigi gowi mang'eny kendo gowi pwadhi ka romo lao trilion 9. Pod wadhi medo olo pesa nikech ok wanyal bedo gi budget ni mwa manage ka waonge pesa. Gima nyaka wang'e ni trilion 2 mwachoko mag usuru gi, kikawo atamalo maduong' kuome idhi chulo gowi ma wan go mang'eny cha, nikech higa ka higa wan gi gowi ma kwachulo to sani koro wahawo trilion 1 e chulo gowi kende. 860 billion oket mana mar chulo gowi. Tiende ni chuno ni nyaka koro wadog wamedo holo mondo mi wane kaka wanyalo rieyo weche mag uchumi. Holo ok rach, mak mana ni obedo holo ma ok mi wa msigo ahinya kaka jo Kenya. Tiende ni interest mare onego bed man piny. Mar ariyo, thuolo michulego onego bed mabor ma ok en gima ichulo bang' higni 3-4. Koro nyaka sirikal kel chenro ma miyo gimiluongo ni debt mix bedo maber. Tiende ni waholo pesa mwanyalo chulo higni mang'eny, nitie gimiluongo ni concessionary loans mwanyalo kawo e bengi machalo kaka World Bank. Koro ma iluongo ni commercial machalo Eurobond gi, koro waduoko piny. To kopogore gi mano, nitiere reform kata chenro ma waziri owacho ni odhi kelo machalo kaka loko KRA owe bedo KRA miluongo ni Kenya Revenue Authority, koro bed gimiluongo ni Kenya Revenue Service Authority. To chalo gima buogo jopiny, ochalo joma biro ga ng'enge kamanyo pesa iri. Tiende gidwa loko suchgi mondo gibed a friendly authority service ka gisolo osuru. Nitiere bende migawo moro magiwacho mapano ni jaohala kaka wetena mantie sudo kanyo onego ng'e ni kawuono ka in gi ywaruok gi Kenya Revenue e wacho osuru, kamoro iwacho ni onego ichul kata milion 100, to in iwacho ni asechulo te, to kipingo mano to sani koro waziri wacho ni odwaro loko chik ni kapok idhi pingo to ikuongo idhi chulo nus mar pesano, idhi chulo iketo account Central Bank kapod uyalo. Aparo ni mano lokruok magikelo mondo gine ni cases magin go mondo dhi mapiyo. Taparo ni mano to lokruok marach, nikech kamoro inyalo mi assessment kata inyawach ni onego ichul osuru moko onego ichul. Koro kidwa ni chak idhi chul pesano to ionge go. Omiyo mano taparo ni lokruok ma ok ni kare. To nitie mabeyo, nikech nitiere migepe mang'eny mokete omenda manyalo konyo jowa mahinyore kalure gi kech masani omako piny nikech nok mar koth. Mar ariyo, kalure gi lweny manitiere pinje ma ok omiyo gik moko mwatiyo go odiechieng' kodiechieng' bechgi odhi malo. Omiyo nitiere mabeyo gi maricho. To gima duong' ni gowi to piny mangima nigi gowi. To be onyalo bedo gowi ma kool titiyogo e yo makare. Be onyalo bedo gowi ma kool ten mar yore mag dongruok, ok mag gimiluongo ni recurrent michulogo kata msara ne jotich. Apani magi gik manyaka watang'ne, kaeto maduong' moloyo ni kik obed pesa miolo to dhi e mibadhi. Nikech nitie ranyisi mang'eny mwasebedogo mar pesa mar hola motimo gima ber to time bei machal nade.
Erokamana inya Hezbon. Erokamana inya Hezbon kuom paro mabende ichwalo kotudore koda yore mabende sirikal biro tiyo godo choko usuru mano trilion 2.4 mabende biro choki. Wanyalo wacho ni mar bugo kata miyo budget mar hik omenda mar 2022 2023 obedo e yo makare pacho kae. Ka waduogo iru e studio kae Robert kachiel koda Philip. E kinde mabende nosom budget odiochieng' manyoro ne wang'iyo ka nitiere sectors moko wanyalo wacho ni oyudo ber. Akawa chako korka kori Robert, nitiere kaka nyamburko go kata wanyalo wacho ni locally manufactured motor vehicles e pacho kae sani koro obedo exempted kuom kata ok biketnegi mano value added tax. In kaka jalno matimo ohala motudore koda nyamburko go, ere kaka mano biro kelo nu ber? Mano bende biro kelo resruok ne un kata in maintiere sector makamano? Erokamano Joyce kuom ya thuolo ni kendo monda wuoye wachni. Awacho ni mano en wach maber kendo bedo no miwa nafas ni weche mag geche omigi gimiluongo ni tax exempt. Manyiso ni mano samiloso gari nigi gik mang'eny miloso kuome. Nitie kaka wan joma deal gi loso interior mare, nitie joma deal kata gi body works mage. Manyiso ni nitie yweyo matin mobedo kanyo madhi konyowa johala. Manyiso ni sama koro ogol ni tax e kuom gari cha, nyiso ni beche dhi dok piny. To ka beche odok piny, nyiso ni jopiny mang'eny nyalo dwaro mondo tim nade, mondo oyude, mondo ng'iewe. Seche ma jopiny mang'eny ng'iewe, otimo gimiluongo ni o create demand. Sama demand osebedo e business, wan wa create supply. Manyiso ni wamiyo jopiny opportunity mar yudo gik ma gidwaro. Koro mano en resruok maduong' ne wan, nikech nyiso ni wanyalo uso geche mang'eny, inyalo us geche mang'eny, to sami uso geche mang'eny, wambe wan gi nafas mar timo loso geche mang'eny. Kaka nawacho ni wan gi waloso geche Nairobi, Eldoret, kendo wan Mombasa. Manyiso ni wan gi nafas mar serve jo mang'eny. Kendo ka yweyo ni omedo bedo, to waduoko ne sirikal erokamano mondo wamed bedo gi nafas mar konyo kanyo kori nyalo wacho ni un jogo manitiere sector mar nyamburko, nikech kata kanyo waneno ka nitiere locally manufactured motor vehicle mabende obedo exempted kata koro ogol gi mar mondo mi gionge excess duty cha ogol kuom gi kamana kata kopogore koda value added tax bende nitiere excess duty mabende ogol negi. Mano kelo nu resruok moro? Kamano mano kelo resruok moro nikech koro wan gi the ripple effect. Manyiso ni sama resruok ni obedo, yweyo dhi ka dok chien nyaka ne ng'ata matiyo e nafasni. Manyiso ni wan gi thuolo mar duoko cost of production. Cost of production obedo reduced. Sama cost of production obedo reduced, nyiso ni in gi nafas mar timo ohala ka cost mari koro bed malo kaka nicha entie. Koro mano omiyo wayweyo maber, manyalo wacho ni sirikal otemo. To pod wan gi ywak moro ni tax ma chalo kaka VAT, pod wan gi tax e gik moko mopogore opogore. Manyiso ni magi nafas ma pod wanyalo dwaro kaka jo business community mondo omiwa resruok, mondo wabed ni wanyalo timo tich mang'eny, wanyalo ndiko jo mang'eny matiyo, mondo wanyalo medo gero pinywa ma Kenya ka. Philip korga kori nyoro kane waneno kosoma budget sirikal noketo maino e agenda ang'wen madongo mapachoka, mano moting'o wechego mag thieth, wechego mag kembe mag thedho mwandu kata manufacturing, wantiere kanyo koda weche mag gero ute manengo gi yot, kaachiel koda wechego mag neno ni piny Kenya obedo koda chiemo moromo. Kata kamano nitiere omenda mabende oketne sekta mar kwang'iyo kata wechego mag chiemo. Kwang'iyo ni sani jo Kenya mathoth ywak ahinya ni onge nok mar chiemo nitiere pacho kaendi, ne waneno ni nitiere nok mar chak. To nyaka sani omenda mabende noketne sekta mar pur en bilion 63.9 kende. Mano bende biro konyo e tieko nok mag gik moko kaka chiemo, bech chiemo moidho. Nyocha waneno e yore mag tudruok kata Twitter kacha ka ji ywak ni lower food prices. #mano trend kuom kinde mathoth. Kendo ang'e ni nyaka sani jopiny bende pod ichwalo duon gi e yo machalo kama. Mano bende biro konyo kata bedo ni noket maine Big Four agenda ka ting'o malo neno ni piny Kenya nitiere koda chiemo maromo. Bende nitiere e kind Big Four agenda matenda sirikal mar Uhuru Kenyatta nitiere godo. Erokamano kendo. An kaka japiny mochung' ne jopiny pod ok odhi konyowa ahinya. Nyaka
wane ni to pesa ni ukete lwet ng'agini to tiyo nang' koka wadhi yie ni pesa no nyalo konyo ningech sama jogi okoketnegi osuru gin kaka jawala wa osewacho ka ni gin kanyo giwinjo ber moro matin to wan onge ber mwadhi winjo ningech korwa onge gimidhi duoknwa piny gine moduoknegi kopo ni japiny pod nyalo idho kata gari koya Kisumu kobiro Nairobi pesa moidhogo cha pod chalre achala pod odhi idho mana gi fare machalre koro wan korwa okwa kanyo okomorowa ahinya korka chiemo kata mar migawo mar pur chiemo wayudo kowuok kuom pur manyiso ni pesa koket ne jopur to wambe wanyalo winjo maber matin ningech jopiny gitiyo kowuok e lwetgi to dhi e dhoggi manyiso ni matin moyudo nonyiewo godo chiemo matin to nyalo konyorego to pesa moket kanyo no pod ok wayie kode ahinya nowinjo mednwa moro matin ningech king'iyo big for agenda ahinya sirikal odhi okawo pesa mang'eny oketo korgi ma wigi owil kodwa matin madegi medwa moro matin to jomidhi ketgi e lwetgi be obed jok moko mang'iyo ni to japiny winjo nang'o kamano. Ero kama. Akawa dhi korka Hesbon Omolo mantiere county ma Kisumu. Hesbon Omolo kinyalo winja agisani. Adwa ni tema lero ne jopiny. Nitiere gigo miluongo ni value added tax ka achiel koda excess duty. Bende nitiere kanyo yorego mag income tax measures ka achiel koda miscellaneous fees kata levies. Mabende nye waneno komula budget mabende no soma yanga odiochieng' manyoro. Atoka koro wang'iyo gino mabende wanyalo wacho ni mi kata winjo maber kata oyuto e budget ma osomo odiochieng' manyoro aka wang'iyo kanyo korka nyamburko mating'o jowuoth kata PSV mago mabedo kata mithedho e pacho kae monyalo wacho ni gin locally produced negi bedo exempted kata no gol negi mano VAT ka achiel koda excess duty nyalo mana lero ne jopiny ni mano tiende enang'o to ere kako nyalo kelo resruok ne johala maponono nitiere sectors makamago. Ero kamana inya Joyce aparo ni migawo mar solo suru ma VAT kata excess duty sama ogole ne joma loso nyamburko e Kenya kata iyudo ni koro bech loso nyamburko go dhi bedo mayot mak mana ni gima nyaka wapenjre to nyamburko adi mwaloso Kenya ka mano be gima important nikech ok owach ni repair en manufacture ngeni nitiere repair gi manufacture gigo pogore tene jogo maloso nyamburko from start to end most likely ma biro konyo kembe machalo kaka General Motors gini jogo ma kembe madongo maloso magi but aparo ni gima duong' ma temo lengo ni jo Kenya onego oyud thuolo mar loso geche gi ma mondo mi igni mabiro go wambe wanyalo bedo ni koro okwa geche oko mang'eny kaka waomo geche Japan kama pesa wadhi oko kuro nitie gimoro kama ni Miracle Machining Complex mano chak chon ma diere moko mane winjo kane Nyayo wacho ni wan gi Nyayo ka mano oger 1990 mane kama ne policy ni temo lengo mondo mi wabed wanyalo loso geche gi ka koro miyo jolos geche aina go taparo ni gi thuolo mar yudo nafu matin kaka jawadono wacho nikech kata ka loso gari tanyalo wuoyo go siepane ni in be tim na the internal upholstery koro mano obed exempted from VAT gi excise duty omiyo kanyo to nitiere gen mak mana ni e sector mar mtokni go kako riduogo kur jo kar jo motorcycle jo apiko gi jo ginene gi jo tuk kendo nitiere kama koro migi ni ga koro gikawo insurance ne jogo magiting'o mapani chien ka ne ok en gima ne otegno ne ok gikawo insurance ne abiria magiting'o sani koro nyaka gikawo insurance so mago proposals manitie kopogore gi mano nitiere excise duty or VAT ma sani okete weche mag lendo kata advertisement ma mana pane dhi chando kata media houses nikech sani ka koro adwa lando gira moro ka en gima related gi gaming kata gimiluongo ni alcohol to koro nitiere 15% atamalo 15 ma kendo bendo mede omiyo nitiere kuma gikelo gi kuonde ma gigolo but aparo ni maduong' moloyo e korka solo osuru ka nikech sirikal nyaka yud pesa ma okalero kamoro chien kacha en ni nitiere reform e VAT onego beni magolo ushuru mang'eny moloyo kata pay as you earn to kosetimo maber ogolo mana atamalo 25 26 mag usuru ma Kenya solo
tiene ni nitiere a lot of gaps kanyo. Koro sirkal gi kolure gi migawo mar Kenya Revenue okelo gimoro manyien ma gichako higani miluongo ni teams ni tiende ni ETR machine midhi miyi sani en moro manigi chip kata en gi card ma keto pesa ma ng'ato ong'iepogo to sano otero report ne KRA ni ng'ane ong'iepo ka koro onge ng'ama badhore e solo VAT. Apani mano biro konyo ahinya neno ni jogo ma timo ohala kose kawo pesa kuom jomobiro ng'iepo to gichak gibadhore gi pesa gimiye sirkal direct. Omiyo mago some of the reforms manitiere e yore ma kamano. To nitiere VAT bende gi excise duty mogol e gik machalo kaka pharmaceutical companies maloso yedhe, joma manufacture yath. Koro mano be gimbe aneno ka omigi nafu kanyo. But giko neni okaneno ka reform otimo malich minyalo wacho ni sectors monego yud nafu mang'eny oyudo. Hesbon kapodi winja kang'adi mana matin nitiere penjo kae ma anyalo gombo mar penji. Nitiere rates kata rates mag excess duty mago moket ne petrol, diesel kaachiel koda mauta mar tae pacho kaendi. E kinde mani somo budget makamano odiochieng' manyoro wacha yanga ni rates makamano biro dong flat e kinde mabiro mbele. To sani par ni nitiere nok mar maute pacho kae. Mana kaka ang'eni kata in kaka jakenya isebedo kineno kaka jopiny osebedo akayua kata kachandore akaluore koda nok mar maute. Ere kaka mano biro konyo japiny gi sani bende biro kelo resruok e yo makare. Bende par ni nitiere petroleum products ma bende owach ni ok bi ketne gi excess duty. Ere kaka mano biro kelo resruok ne japiny. Hesbon. Aparo ni gi sani to onge resruok malong'o mwanyalo yudo nikech naparo ni minister ne nyalo wacho ni taxes mwaketo obed excise obed VAT levies manitiere e yor mafuta gin levies madhi 7 ma kiriwo te to gichien kacha na en atamalo 55 mar bech mafuta ne en levies. Sani koro nikech bech mafuta bendo medore kumwe ng'iewe kucho obiro oduogo piny gimoro atamalo 47 mahawo 50. Mage mana aparo ne ginyalo wacho ni chien kacha ni waonge kata VAT manwakete mafuta. Wagol VAT mar mafuta mar 8% ni. Mano domiyo okonyo jopiny. To nikech ok nyal gole nikech mano be kama sirkal yudo go pesa yo mayot. Aneno ka kanyo pod wadhi bedo gi pek ka ok waparo matut. Nikech kopogore gi mafuta mwagolo oko marwa okwamo kaka nowacho nowuok Turkana pok wawinjo ndache malong'o. Ne wan gi refinery Mombasa ne waloro. Koro mafuta moa oko biro kaka osebedo refined. Omiyo nitiere lokruok monego wabed go e energy sector manyalo miyo wabed gi lokruok e migawono. Aparo ni ondama ma minister kaono to gisani to kane ka nitie lokruok modhi kelo mak mana ni kagi reform gimiluongo ni the subsidy program mane giketo madiere mane bech mafuta ne piny to ne giwe bei kuma ne nitiere kato gi bill gimiluongo ni buffer. Koro sama bech mafuta dhi malo to koro giduoko pesa mo matin ne jo piny sama idhi ng'iewo mafuta e petrol gimiduo pesa mane miyo koro weg mafuta gomo ni ogidwa chuni nikech sirkal pok no omiyogi kata odekogo. Aparo ni program no ka ginyal golo ushuru moko to nego ong'i kaka omedo dhi nyime mondo mi bech mafuta kik hiny japiny ahinya. Aparo ni mano gima nyalo konyowa gi sani nikech king'iyo pinje moluorowa duto te bech mafuta gi osemedo odhi idho malo. To aparo ni subsidy no onyalo dhi nyime to ere tiendi ket subsidy ichoko kata ichak iduoko gi koni. Kamoro mondo mi wabed gi dongruok moriere inyalo ng'ado gi nikech mano be nyalo kelo mibadhi. Iko akani koro wang'i tax regime mar mafuta. Taxes ng'eny mane adieri makende. 55% of tax kaena ni bech mafuta kaen 100 to siling 50 en mar tax. Waduok tax piny. Mano to en changamoto kata wach manyalo miyo wajongo mondo walos mano. Hesbon erokamano. Adwa ni Philip Olo bende ochwale pache kotudore koda wachno mar mafuta. In kaka japiny kata mauta e pacho ka wasebedo ka waneno aka nitiere koda nok mar mauta osebedo e pacho kae kendo nyaka sani lita achiel mar mauta obed mano mar petrol obed mano mar diesel wasebedo kwa neno aka nengo gini mala ahinya. To tok budget mabende no somo odiochieng' manyoro gigo mabende sirikal nowacho ka bende koro gidwa golo excess duty rates gik moko kaka petrol, diesel kaachiel koda mauta mar taya.
in kaka japiny ineno ka mano biro kelo fuong'ruok osepodi jo Kenya pod obeda beda mos kaluwore ni budget en gino ma itera mos kineno kaka higa dhi. Ayie gi jalony kuom wuoyo kuom mafuta kanyo. Kar mafuta kanyo onge nafu mwayuda ahinya. Onge ber moro ma kaka japiny dhi yuda ahinya. Ningech sama usuru ng'eny kuom mafuta en mana wuond moro ni ogolnegi tax gibedo accepted gi dongere ogolnegi tax to gik ma gidhi golo pod dhi duogo mane wiwa kaka jopiny ma percentage ma tax ma idhi ng'ad kuom jo mafuta wane ma pod wadhi hinyore. Sama idhi go mafuta joka ok dhi ng'iyo ni ma japiny ma sirikal idhi miwa mafuta gi kaka bei makanyo ringo nikech joka bedwa ni mondo pesa gi ma gibedo go kocha okonyre. Koro ka ne sirikal nyalo konyowa kar mafuta no to bei no bene giwuoyo nwa matin bech mafuta no. Alafu resources ma ntiere i Kenya waka kaka mafuta manyocha wuok Turkana to wachne olal kamano mage mane gidhi gi yawonwa. Koro wambe wabede go dunduwa moro mar mafuta ma kata ko jogo tax no golnegi kamano to wan gi moro mwanyalo yudo direct kuwuok ang'owa e Kenya waka kachiel kachiel ningeche kogole agola ni owach ni gin oko mar osuru to gine ma samoro gidhi nywa beto be ok ahinya ningech kuonde ma giome mafuta koya oko to pod gichudo kuno manyiso ni kanyo to kian kaka japiny aneno ni sirikal odwa umowa gimoro kanyo. Robert, aneno kigilo ng'iyo Philip e kinde ma Philip ne wuoyo ponono nitiere wach moro ma ili minyalo gombo medo kotudore koda wach makamano. Damed wacho ni wach mar mafuta to mana kaka Philip gi Hesbon wacho no winjo medwa yueyo moro maber moloyo kaka okete nikech waneno ni wach ni nitiere relief matin moket ka to chako med moro gi bathe kacha to mafuta affect mafuta inyo sectors mang'eny manyiso ni sama mafuta omedore bech mafuta omedore wan ki johala nyiso ni cost of production kuonde mang'eny oidho malo to seche moseidho malo nyiso ni ji mang'eny biro bedo gi pek timo ohala to kata king'iye directly kiwan manyiso ni sama iketo sama cost mar mafuta pod odhi malo nikech pok wabedo gi local refineries pok wabedo gi chenro mar bedo gi mafuta wa mawuok kaka mawuok Turkana cha nyiso ni ji matin biro dwaro tiyo gi mtokni seche ma ji matin dwaro tiyo gi mtokni wan kaka joma loso mtokni wan gi thuolo matek nikech ji matin kaka koro tiyo gi mtokni nyiso ni waonge gi tich mang'eny koro e yorno da medo jiwo sirikal gi jogo mochung' ne finance mondo med kete yueyo e wach mag mafuta. Kamana iya. Nyakoro Mugejo ngamedo mana paro ni e studio kinyi makawuono antiere kae koda Philip Olo, Robert Mboka achiel koda Hesbon Omolo mabende tudore kodwa kantiere e studio marwa e county Kathuon wach mabende wawuoye en ni japiny oyudo resruok mano tok budget mabende osoma yanga odiochieng' manyoro kod jatend migao mar omenda e pacho kae mano Ukuru Yatani bende nyisi ni nyalo chwalonwa ote mari e namba wa mar 36000 Facebook kacha bende wantiere live iyudo Ramogi TV Kenya Twitter @Ramogi TV KE kan bende nyalo tudri koda e Facebook page mara main Joyce Oduor Twitter handle @Joyce Oduor _ akasomo moko kuom ote mabende aneno ka joneno magwa oseoronwa e Facebook ka Charanex Ward Monica wacho ni onge resruok kanyo Ras Owino ma Kanondi wacho ni budget ok okonyo mwananchi ma kawaida kata matin erokamano ahinya Sam Jakom wacho ni anto kod pacha budget ni onge kama dhi konyo japiny onego basic commodities duok piny kigolo levies e basic commodities budget pokodok piny budget pod dok sure they consume safe content. Join the excitement that is Kids View. Popular, lovable. Thank you. Chenro mar chudo kokalo e yor simo ni kod arita maber mana kaka bengi kendo imenyo gi migepe mochung'ne omenda.
Injili ni okelie chuny makare, injili ni okelie chuny mar bolruok, injili ni okelie chuny mar dhi kwayo. Ngeso ka ngeso gokinyi, wayawo chunywa gi mor kendo gi yie. Nitiere yo manenore ni dhano ni kare. Wawinjo wach Nyasaye maloko ngima koa kuom jotich Nyasaye. Ber mar owadu onego bed morni. Injili ngima. Ngeso ka ngeso, saa 2 mar okinyi, mana e Ramogi TV. Thuolo maber mayudo mar puodo wi sapti. Kaka tienda winyreno, ok obi bedo jaloch e tugoni. To ng'ama biro loyo en chi wuoda Shraga. Winning is not for everyone. Play responsibly. Kae kama ngolo maliet rome, kendo kaka wang'eyo, ngolo maber kelo mor gi kwe e ngima. Wakikonu ngolo maber mogundho, koa kuonde mopogore opogore. Riwri gi DJ Kolo kod Lind Ramogi e chenro maliet mar thum dag mor. Ngeso ka ngeso, saa 5 otieno. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Sang'wen gi dakika 15 manyiso ni twak e chenro mar mbaka oromo pod dhi nyime. Chenro mabende biro rumo saa 5 mar onyango. Parni e kidieny mar mbaka oromo wachiwo ne jopiny bende thuolo mar goyo mbaka. Mbaka mabende wachoro nyaka e counties magwa makaluo mopogore opogore. Okiny makawuone twak e chenro mar mbaka oromo. Wadwaro mar mondo mi wawinj pach jopiny mantiere e county ma Kisumo. Kaponi budget mabende nosomo odiochieng' manyoro bende nagiyudo resruok to ka bende nosesoma budget makamano. Achiel kachiel wabiro dhi e county ma Kisumo. Wantiere koda reporter marwa Millicent Adhiambo mogo touch e county ma Kisumo. Millicent, kijalo mna winja e yo makare amosi ni misawa county ma Kisumo chio nade tijalo mana kao twak gi kanyo. Pero kamana nya Sharon, county ma Kisumu ochio maber. Kaindi kaka wang'eyo ni odiochieng' manyoro jatend migao mar omenda Ukuri Atani nosomo budget mar ikomenda ma higa ni endi 2022 kaachiel kod higa manyien 2023. Kama bende ne gitemo ahinya bero migepe mopogore opogore kotenore kod budget makamano. Kama bende jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta ne temo chopo lek mag ang'wen madongo kokalo kuom sectors mopogore opogore. Bende nwayudo ni nitiere sectors ma bende ne ogol ne gijuok ma bende itimo kaendi ma ijuogo godo ji kanyo kama wayudo ni bende mtokni mating'o jowuoth ma bende ithedho pacho kaendi ne ogol oko mondo mi kik gibi ajuoggi e ndalogi ka gidhi mbele kod tich. An kod jopiny Kenya ma bende dwa golo pacho kuda ng'eyo ni bende budget manosom odiochieng' manyoro ni endi bende okelo lokruok moro amora ne japiny mamwalo kaendi kaka ma idendo ni common mwananchi mondo mi wayud pachgi ni gin gineno nade kotenore kod migepe kata sectors mogol negi solo osuru kata juok ma itimo kinde ka
kinde ang'o madhi timore Kenya ka to bende giyudo fuong'ruok pacho kae ni kotenore kod budget ma kamano bende en budget mogik mar jatend piny Kenya ma pacho kae ndi Uhuru Kenyatta kapok oweyo telo ne ng'ama chielo mabiro donjo e yiero mabiro maduong' dwe mar aboro. Machiegni kuom Magajwang' en seche mag mbakoromo achiel e kar chung' geche ma Kisumu ma idendo ni Kisumu Bus Park mondo wawuoth gi jowuoth kaendi kaachiel kod gi jogo maloko ohala kaendi, jogo ma bende tiyo kod geche mondo gimiwa pach kotenore kod budget manyoro machiegni ahinya. Ang' nichap gi nyingi gi kamera alafu inyisa ni ineno nade bende budget manosomo odiochieng' mananyoro okelo fuong'ruok kata yot ne japiny ma idendo ni common mwananchi mamwalo kaendi ma bende pacho kaendi osolo osuru kaka dhano kalure kod kaka sani ngima chalo e pacho kaendi. Erokamano an iluonga ni Roda Tieno kuom budget manosom nyoro ne onge fuong'ruok moro amora mane wayudo ka wan common mwananchi ma piny kae ka wan jo Kisumo sani wawinjo matek kech budget manosom nyoro mana jo pesa mamalo ema nyalo yudo fuong'ruok lakini wan jo piny kamayo ok wanyal yudo fuong'ruok. Koro gima wakwayo Honorable Uhuru Kenyatta gi baba konywa uru nikech mafuta oidho, salad oidho, chak ok wayudi, gimoro amora ok wayudi, konywa uru. Alafu koro sani nyithindo dwa yepo, nyithindo dwa dhi boarding, sani dwa nyiew negi sukari, uniform, chak, sabun, sawa konywa. Mano gima dang' awachi. Erokamano ahinya machiegni adhir japiny machielo mondo embo miwa pacho nyisa ni bende fuong'ruok oneno kaka japiny kokalo kuom budget mane osomo odiochieng' makanyoro. Chakna gi nyingi. An iluonga ni Divoda Lego. Budget manyoro no kaneno gima okonyo godo common man. Pod anena ka pod oridre. Okaneno gima budget manyoro no konyo godo common man. Okonyo go mana ng'ama ni malo. Gik moko idho mafuta eri kata kidhi e petrol neno pod imanyo. Kibire mogo kae ni onge manyo. Yani gik moko pod idha. Mane gima neno an budget manyoro no kaneno gima okonyo go common man. Pod omedo mana inyo oganda mani piny ni. Oganda mani male ma winjo maber wanonge. Koro kotenore kod wach juok mogol ne geche mating'o jowuoth ma bende ithedho pacho kaendi. Inyalo wacho ng'eyo wach no bende en gima ber motim nikech wayudo ni gitimo mano to wayudo ni sectors moko ywak kaka jopur ywak ni owegi to pur kaendi ema chiemo wuoke ema mwandu bende wuoke. Inyalo wacho ng'eyo wach no. Ineno sector ma koka gari ni kono to gitimo maber matin. Ten mana ni japur to pod nyaka yuaga nikech sekta magari ni onge gima odhi konye godo. Sekta magari ni dhi konyo godo mana weg geche. Koro kanyo ndio korge jogeche to dhi winyo maber lakini jopur to nyaka winye marach kalingana gi gima dhi mbele no. Erokamano ahinya japiny machielo ma bende ang' ne miwa pache kotenore kod budget mosom nyoro ka bende japiny mamwalo kaendi okonyore koso pek pod nitiere ngima pod dhi beda medoridore kaka piny medore. Yes, I'm Jayalo Peter Mbata. An achiel kuom johala matindo awuok e hawking fraternity sector kaka johala matindo. Gima dawachi ni budget manosom wan kaka wajoma ni piny wabedo kod hinyruok mang'eny nikech sama wuoyeni kata nan kod jatuo mano osiptal tinwang'o kata mana yath inwang'o ni dhi ng'iewo oko ekikelo ithiedhonigo jatuo. Ka waduogo e food commodities tinwang'o ka yore mag chiemo pod wan kod hinyruok. Kidhi idwaro chak, kidhi idwaro mogo, sukari, mauta, gimoro amora matindo ma common man tiyogo inwang'o ni gigi bechgi pod ni malo pok odok piny. To sirikal kane wanwang'o allocation mane gitimo madhi e weche mag chulo jotich to gi weche mag allowances to wanwang'o ka ni malo kendo gigerore kaka gin to wan joma ni piny wan kod hinyruok mang'eny kabisa nikech kata mana e weche mag skul ok wang'eyo kaka nyithindo dwa somo e thuolo masani nikech gik moko duto te ibiro dwar kokadho kuom janyuol to in be janyuol ni tegemea mana tiji mar ohala matindo mitimo to tiji ni bende kidhiye giminwang'o malong'o miduogo e ot bende onge. Ka waduogo e weche mag chulo udi inwang'o ka landlords medo bei each and every time. Kiduogo ot adier kata mana kaka dichul ot nyalo tami to sirikal wasebedo kwa ywago wach ni seche duto te to sirikal ok osebedo ka chiko itgi.
Mana kamana ko Mogajwang pod wadhi nyime mondo mi wawinj pa jopiny kotenre kod budget manosom odiochieng' ma nyoro gi jatend migawo mar omenda Ukur Yatani. Wadwa ng'eyo ni japiny mamwalo kaendi bende yudo pogruok. Jatelo go erokamano kuom chopo. Adwa ni nyiswa ni budget manyoro bende ok cover maber un kaka jogo modak kod ng'ol e pacho kaendi bende noyudo fuong'ruok. Budget manyoro kuom jomong'ol an iluonga ni Thadayo Bara. An civic educate gi Uraia Ugaria organization. So gima temo wacho en ni jomong'ol ne gidhi maber, but chandruok mantie ni ing'ere peswa itero ne organization National Council for Persons with Disability. Koro gima nyaka sirikal dhi ng'i en ni pesa ni kotere kacha botiyo, nikech onge tiende tere kuro ten yo mar kwalo pesa igole kati tere kucho to giyudo goyo magi kago pesni go to gidhi gisogo mfuko. Koro mane chandruok mantie sani ng'eni wachulo gowi ma wan ok waneno berne. Kiwuotho e Kenya te iyudo ka budget manotim chakre 2013 nyaka 2017 for example nyaka 2022 ma wantiere ni ibodo kiriwo pesa no te doringo trillions, to kiwuotho e Kenya tineno ka development ok reflect pesa no endo. Yes, development ok reflect pesa no endo. So gima temo wacho ni koro nyaka gidhi ging'i ni to pesa no tiyo maber kaka idwaro, nikech onge tiende timo budget ma gi allocate pesa kato wan miwewa wan johala ema koro chulo, nikech jomineno mi allowances go jok chul pesa ka gidwaro to gibiro ir johala ka pile pile machulo pesa pile. But koro inego bed ni ging'iyo yore ma johala yudo gitero pesa kuonde ma johala nyalo yudo go dongruok. Yeah. Kamana nyamana kamana Mogajwang iwinjo ko wacho ni sectors mag jogo modak kod ng'ol gino temgi, lakini johala owe piny kaendi common mwananchi ok yud fuong'ruok ahinya kotenre kod ningi ma bende omedo ridore, mauta onge, pi onge, gik moko oket bechgi malo. Pod wadhi nyime kod winjo pach jopiny machiegni mondo mi apachi kotenre kod twak ma wan go kawuono e wi budget manosom nyoro. Kachako nyinga iluongo Patrick Okopondo, atiyo sekta mar matatu. To mafuta beche ni malo, gimama mwatiyo salad, ang'ogi beche ni malo. Sabra kineno abiria, ing'isa abiria no meta pesa, to wacho ni ba pesa to onge go. Koro ng'e kaka digon wad matek be onge. Rangro kaka onyalo dwoko na nengo mafuta piny. Gimama mwatigo ka salad go, ang'ono gi kot go, dwoko ma piny. Gimara mora ma anyalo wacho manedho wach man kodo e kinda kende. Koro sekta uka mar jogeche iwinjo ka nitiere sectors kata kopogore gi mar geche golne gi wach juo koko, bende mano konyo ngima ma sani aja Kenya kale. Mano ok okonyo, mano ok nyal konyowa. Kaka warango ka wantiere ok nyalore. Amoso jikwa Ramogi duto kakwayo ni jotendewa madongo manie mgawo madongo temo mar mondo mi akwagi anena an to wach budget ma nyoro nyosom pok aneno fuong'ruok moro amora ni kuom mafuta sani pod chendo magache gi moko pod onge kaka nyalo yudo mo, aswa sana mag petrol gi nigi shida ahinya. Ma akwayo ni jogo eko man gi petrol station ikwa Ramogi dwaro ni mondo gikonyo anena gimiwa mo mondo gachewa gi yud kaka wuotho. Sani nyithindo bende chiegni yaw skul, koro kaka nyithindo gidwa chako dhi safar wadwa konyo nade. Mano ema kwayo Ramogi studio mondo konywa gi mano. Erokamano nyamiyo ng'amo gik mondo miyo miwa pache kotenre kod twak ma wan go kawuono, mondo miyo nyisa ni in kaka ja Kenya bende iseneno fuong'ruok nyore manosom budget, ngima dhi chalo nade, bineno ka japiny dhi resore koso? An kaka osomo aneno ni ngima ok nyal bedo lokruok nikech jogo onge gima otimonwa maber. Pod wahinyre ahinya, wan kod kech mang'eny, wahinyre marach. Koro gine kaka ginyalo konyowa mondo chenro odhi maber, mondo wahinyre. Nikech king'iyo to mafuta bende chandowa, gik moko chando budget omenda. King'iyo kata skari beche tek, ang'o beche tek, mogo beche tek. Koro ginene kaka ginyalo konyowa. Akwayo ka sirikal oyie to mondo ne kaka nyalo konyowa. Aneno ka jogeche, aneno ka in ka e sekta mar gari ogolne geche mithedho pacho ka endi juo kama ikawo kinde ka kinde. Be wachno dhi konyo yo moro amora? To wayudo ka bende pur niang', jopur gigo mopogore opoch puro chele gin ok omigi omenda manyalo konyogi ahinya e bero sectors gi mondo omigi dongre. Jopur to pod biro hinyre ahinya, lakini jomatatu to biro konyre matin.
jopur to ka bro medo hinyo nikech ka koth nok chwe. An kamano kaka nyalo tieko onge weche mang'eny. An gima nanya kwayo ni ne baba one yudhe kaka nanslas ne baba ene ma ene wamiye telo e piny ka ene mokawo telo, lakini an kaka nga asl ok onego bed natiyo gi dhulu mar asla, onego bed ni baba wacho niya oduokonwa mafuta chien, nikech sani kaka mafuta ni malo ni, gik ma wauso sani ni malo ma chuno ni ok anyadhi tich nikech mafuta ni malo, koro medwa gik moko malo. Mane kwayo ma gombo niya mondo babo owinje kwayowa wan kijende, koro wadwa many kune ka koro mednwa gik moko malo, wadwa ma iluonga ni Antonio Tieno issue mar budget ok adwa wuoye to kech pok I go through budget, but I expect ni mwananchi wa kawaida otimore nade odhi maber, iwinjo, nikech sani maisha nitiere malo, iwinjo. Mar ariyo, wan kaka wanjo transport kae wainyore sana, to wainyore sana to nikech mafuta kosebedo malo, sama mafuta nitiere malo, abiria mabiro ok ing'e ni abiria mantiere malo mabiro ok ong'eyo wach mar mafuta, gidiyowa, to sama gidiyowa nochulo county, wachulo gik mang'eny. Jo biashara ma kawaida bende hinyore Kisumu kae, to nikech ang'o, mafuta kantiere malo, transporting mar gigi magipuro bedo malo, ka gibire market to gidiyore. Mano mokwongo, mano gima wanyalo wacho. Erokamano. Mana kamano nyakoro Mogajwang' ang' na mi Dani mogik mondo mi wapache en osebedo owacho ni osedak e ngima kae, ndio ng'e ngima kaka chalo are ndalo Kenyatta Moyo. Nyalo nyisowa ni ngima chalo nade kotenore gi budget chung' na gi kae madhe mondo mi apachi chak. An giluonga Margaret Nyamasaria Ragumo. An nachiko ita e redio mondo awinj ni budget oduokonwa gimoro chien, to awinjo mana ni polisi omedi, kia jopuonj omedi, to kawinjo nying mogo, to kawinjo nying sukari, to kawinjo nying gimoro amora mar ohala kata mar chiemo. Ring'o en kilo siling 50, rech en 150. Koro kaka wan mon liete duwa konyre nang'o, piny otamowa, to budget achiko ita masepenjo ni nawe ni dhi duoko mogo, idhi duoko chak, idhi duoko sabun. Gima winjo maduong' mana nomed joma nigi telo mamalo. Koro joma nigi telo mamalo ok wapani biro winjore gi telo mapiny. Wan onge gima waloko, en mana swekla matindo tindo mane wanyalo paro kata ni nyalo miyowa pesa moko mane miyo jodongo ka. Embo lande group mane lande polise, ok wawinjo nyinge kumo chomo. Koro gigi bagowa wan mon liete man gi nyithi kiye, wakia gima dwa tim jokama. Piny obagowa, sirkal mamalo uru gi baba, konywa uru kaka mon liete, miwa uru kata pesa machumiyo matin tin cha, ber jo wakano, en komiwa go dichiel, idaki muore, utiko dweche 6 dweche 5. Koro thagruok ma wan godo ohala bende rume lwetwa, kata gima dimed go stock onge, omiyo wan gi ywak ni konywa uru. Nyasaye mondo gwedhu. Mana kamano nyakor Mogajwang' gi kanyo wachope giko mar kaupa jopiny achiel kachiel kwawuok e kar chung' geche ma Kisumu Bus Park kaendi, kama bende uwinjo ywak jopiny mopogore opogore kapod kata bedo ni ne osom budget odiochieng' makanyoro, nitie omenda mane opoge sectors mopogore opogore, nitie kuonde mane oyudo ber, to jopiny to pod ywak ni ok giyudo fuong'ruok, pod ngima omedo mana ridore, gi ywak ni mondo okony. Ka kamano taduok e studio mondo mi ka in gi penjo Sharon tipenja kapok wawuok waluwo weche matuch Kisumu
Kisumu kaendi kama bende wan kod ng'anyo moro ma bende likore ni bedo katito kotenore kod wach nominations mag Duond Buch ODM. Sharon, an kuomi. Erokamano ahinya Millicent, wawinji e yo makare. Penjo man godo mana penjo achiel. Awinjo ka moko kuom johera magwa wacho ni nengo mar mo gigeno ni bro dok chien. Penjo man godo akini stations logo mo margo eko petrol stations mantiere Kisumu. Bende oseyudo mo koso oyo nikech aneno Nairobi kata station nyamburko oseyudo mo. Kisumu kaendi pod mo onge nikech kata ka wawuok utewa kwadhi tich gokinyi waneno ka pod jo boda boda jogeche giriedo laini gi kubni ka gikawo go mo. Pok waneno fuongruok moro amora. Mane gima dhi nyime ka momiyo jopiny pod ywak ni ka ok nyal duok negi bech ka ok nyal duog mo kata duok bech mafuta piny to onge kaka ginyalo konyore nikech mauta no e gima bro tingi kata ijawala kamoro amora midhie kidhi wero to ibro tiyo gi transport to ka mo onge to bro chuni ni ohandi dhi dok chien nikech onge kaka idhi chopo kuma inyalo kawe gima inyalo uso mondo mikonyrigo. Erokamano ahinya Millicent, en gino marwa ni jo Kisumu ubro yudo mo machiegni. Kaka manyako Ramogi Juang mana reporter marwa Millicent Adhiambo kawuok achiel e kaunti ma Kisumu. Kaka mano mana kaka inene TV ni kanyo, Joyce Oduor pod dhi nyime koda twak mare e chenro mar mbaka oromo. Kaka mano Joyce Oduor achwalo twak kuomi idhi godo nyime. Erokamano ahinya Sharon Ong'ao kuom tudri koda reporter marwa e kaunti ma Kisumu mar mondo mi jopiny bende ochwala aduond gi kotudore koda twaka ma bende wantiere godo e studio ka odiochieng' ma kawuono. Akawa dhi mbele koda twaka nyakwa Ramogi Juang kaponi e ka itudori kodwa odiochieng' ma kawuono antiere koda welo adek mano Philip Olo kaachiel koda Robert Mbok ma bende wantiere godo e studio Nairobi kae. Akawendowa machielo en Hesbon Omolo ma en jalony e weche mag uchumi matudore kodwa achiel kachiel aka entiere e studio marwa mantiere e boma ma Kisumu. Akawa dhi mbele koda twak machalo kama endi. Hesbon adwani wachak kodi iwinjo duond jopiny e kaunti ma Kisumu kacha. Jopiny chwalo ywak margi ni budget makamano okomulo weche mag medo nengo mag mo, okomulo weche go mopogore opogore ni ngima pod oridore. Adwani lerne mana jopiny ni budget makama ne en misomo e yo machalo nango kaluore ni kata wan kane waluwe weche makamago no mulo budget makamae onego bed norango weche mage kata weche kaka mage to kochopo kanye monego bed no kelo ne jopiny resruok magidwaro gisani. Hesbon. Erokamano ahinya Joyce, aparo ni gima duong' ma jowa kendo owacho maler en ni budget ni okomulo gigo mahinyo japiny e chunye kabisa. Weche mag nengo mar mo ni malo, weche obed motedo, obed mafuta mar mtoka, obed gigo ma ji tiyo godiochieng' kodiochieng', kae to komedore gi horo mwasebedo go. Koro jopiny winjo matek ma budget ne giparo ni nyalo mulo gigo machando gigo. Aparo ni maduong' moloyo mae budget mogik ma ker mar Kenya migosi Uhuru Kenyatta ne bedogo, to kaka wang'eyo Uhuru ne nigi gimiluongo ni Big Four agenda. So budget ni thothne ne menyo mana the Big Four agenda. To Big Four agenda kaendi kamoro idich gi weche mag thieth, idich gi weche mag infrastructure, kae tangi donje gimoro ni food security, kae to bende iyudo ni koro kodok korka gi housing. Kodok korka food security kae mane waparo ni weche mag agriculture gi kaka wanyalo konyo japiny ne inyalo ng'iye motegno. Mak mana ni adieri makende ma jopiny nyaka ng'eni Kenya nigi gope mang'eny. Omiyo wan gi thuolo matin ma wanyalo tiyogo mar mondo mi wamul fuonde mopogore opogore mahinyo jopiny. Chutho gi hecha dahero ni pesa mimiyo migawo mar pur agriculture do bede malo moloyo kama okete nikech 67 billion thin kata 63 billion gidwoke piny higa mokalo nong'eny molo sani. To sani ma wan gi oro mane wadwaro kony mang'eny e area no. Kopogore gi mano, bech mafuta ni malo. Bech mafuta kane wanyalo deal go nen golo taxes madongo machando wa e yor bech mafuta. Momul moliek matin excess duty, inflation adjustment go, mago tok nyak konyo malong'o, gitin kabisa. Omiyo pod nyaka wabuok penye ni to ere kaka wanyalo neno ni wamanyo yo ma ji te ochulo suru mondo mi mzigo kik bed ni koro idwa thungo mana joma riembo geche to nikech kang' isekete mafuta to gimoro amora ang' nyaka dhi malo. Machielo kendo en ni
mo mitedogo machalo motedoni en mo ma gige wagolo oko. Da paro ni sirkal maneno maber ma nigi gimoro ni Vision 2030 nikech mondo piny dongre ikuongo lengo mabor ka tiketo chenro ma michopo kanyo. Tiyudo ni wan e kore kae nitie migepe mang'eny mwadonje ma ok otenore gi Vision 2030 kata kotenore to kotenore gi kaka ne wachano. Koro iyudo ni mafuta pod wagolo oko pinje machalo Sri Lanka. Ere kaka wanyalo miyo bechgi obed mayot ni nyagolo osuru moro amora mantiere gik machalo kaka modhigo mondo mi japiny oyude mayot. To modhigo bende kilosogi e faktochewagi itiyo gi stima. Stima ni beche ni malo. Magi gik makane wamulo to wadhi konyo japiny. Koro kamwa chopeni to wanyalo mana bedo gi geno ni kamoro sirkal manyien mabiro bang' yiero mwachomoni nyalo ng'iyo gik moko kuom gik mwaliekogi mondo mi ging'iyane ka ginyalo medo pesa e migepegi. Gima chalo kaka motedo. Wan gi Mombasa, Coast Region nyalo bedo gi gimilo ni palm trees. En project madhi higni moko 3-4 mondo mi gichop kama ginyalo harvest gi. To kichako gi sani kiny wabiro konyore. Nikech food prices medore odiochieng' kodiochieng'. Ok gibidok chien. To gima nyalo konyo en yuto mar japiny kanyalo medore to nyalo bedo mayot. Aparo ni kanye kama ng'ikruok odwa bede nikech gope mwachulogi japiny mang'iewo alot gi gik mathindo thindogi ema chulo. Erokamano ahinya Hesbon. Gin joma dongogi. Erokamano ahinya Hesbon ka intiere kaunti ma Kisumu. Dagom ni Philip Oloma bende nitiere studio ma Nairobi kae. Bende ochwale duonde kaluwore koda wechego mag pur. Kaluwore ni sekta no mar pur en achiel kuom sectors ma kelo chiemo mathoth e pacho kae kaluwore ni sani akwanyalo ng'eyo nitiere det bonyo ma bende omonjo gwenge mamoko e pacho kae. Nitiere nyaka kute mag kungu ma bende chamo oduma e gwenge mamoko. To sirikal oketo mana pesa matin kende e sekta no mar pur. Philip, mano ere kaka nyalo hinyo jopiny to ang'o ma sirikal onego bed ni timo? Wan kaka jopiny wasebedo kwa hinyore ahinya. Nikech migawo mar pur iluongo ni lumburu mar Kenya. To en bene lumburu mar jopiny. Ma kisungu wacho ni backbone. To koketne pesa matin to wadhi hinyore. Sani jopur mbolea kende kidwa nyiewo mondo ikete ti odumbi kata iket godo kothi midwa pidho. Idhi yudo ka beche tek nyong'woyo. Wuok e 1,000 gi bathe to sani ochomo 2,800 kuro. Koro wahinyore ka nowinjo mednwa pesa moro matin to gimochako ng'i maduong' kuom pesa moketnwa no odhi tiyo nang'o. Nikech nitiere ji mang'eny e iye kama mondo pesa ni ogik ne japur odhi gik samoro ka mopogore gi makaka oketeno. Koro degi medonwa korka pur no matin mondo gigewa bende wayud kaka harvest maber. Mar ariyo, pesa kata matin ma giketono gimanynwa ohala moko maoko mok kata ne japur moro puro oganda ne kamoro to dogo uso gorogoro $80 somewhere to nitie ng'ama kawe gi $80 no to dwa dhi use oko $500. Koro wan wahinyore piny ka to ng'ato nitiere ma benefit ang'o ma yudo nweng'o moro kuomwa. Koro korka pur kanyo gidwa hinyo ahinya kaka jopiny. Erokamano. Kwadhi korka kori Robert Ombok ma bende en ja ohala e pacho kae kendo iseng'iso ohala ma bende iloko e pacho kae. Nitiere omenda ma bende omiyo ohelni matindo mano $604,000 ma bende en credit ne wanyalo wacho ni SMEs johelni matindo ma bende loso mwandu kata thedho mwandu e pacho kae. Ka bende nitiere omenda no ma bende oketne mano mar credit guarantee schemes. Mano ere kaka nyalo konyo, bo nyalo konyo jogo mantiere sekta mar ohala e yo makare kose oyo? Erokamano Joyce, anyalo wacho ni pesa moket miluongo ni finance to SMEs, yani jotij mag matindo tindo en 626 million. Koro gima de piny nyalo timo maduong' ni nyalo med pesa ni mondo SMEs ene lumburu kendo mar piny ni. Ma kaluwore gi kuma ushuru ae no wacho ni 2.4 trillion en pesa mwadwa pati mang'owa midwa gole e piny ka mondo kwa support budget mar 3.31 trillion mano landicha. Koro kini nyalo mede matin mondo dhi malo matin mondo small and medium enterprises oyude konyruok e yoni deg dongruok obedo maduong' nikech semise konyo small and medium enterprises to small and medium enterprises ondiko ji mang'eny e piny kae. Manyiso ni kwa miyogi
ka wathulo gi malo matin te wadhi bedo gi nafas mar loso tije mang'eny to ojendewa nyithindo jo matindo mineno ka ywak pile pile ni tich onge ne nyalo bedo gi nafas mar yudo tich. Koro kanyo naparo ni jo finance nowinjo time maber moloyo nikech 626 million ok en pesa mang'eny mwanyalo wacho ni nyalo kelo lokruok maduong'. Mae kwa ng'iyo gi budget mokalo onge pogruok maduong'. To kwachak wang'iyo supporting access to finance 3.0 billion. Mano pesa matin kendo manyalo wacho nikech magi e sectors madongo mag economy. Ki wuotho kata sani kidhi industrial area idhi yudo ka nitie kembe mang'eny ki wuotho idhi kata dala mar Kisumu idhi yudo ka nitie kembe mang'eny mondiko ji. Manyiso ni magi jomoko ndiko achiel kachiel gi sirikal. To jogi kiyudo opportunities makoro migi ng'iyane kwa ng'iyo migi supporting access to finance 3.3 billion. 3 billion kende en pesa matin. To kwa ng'iyo the recurrent expenditure mar Kenya maduong' en 2.2 trillion. Manyiso ni ma pesa mwatero wachulogo jo sirikal, wachulogo expenses ma jo sirikal bedogo, to wayudo ni nafas maduong' mar loso tich pod waweyo nono. Koro an dero mara kaluwore ka siro gima Hesbon owacho gi gima Oloo wacho, dero mara dewa kelo pesa kende sectors ni. Nikech samwa kelo pesa sector mar jua kali. King'iyo sani wawacho ni kazi mtaani program omiye mana 2.1 billion. Samimiyo kazi mtaani 2.1 billion. Ma en opportunity. Kazi mtaani wang'iyo ni youth wa mang'eny maonge tich ema timo tijni. Samimiyo gi only 2.1 billion. To sectors moko iyudo ka imiyo pesa mang'eny, migao mang'eny. Nyiso ni okikonyo jo youth wa mang'eny. Koro da medo jiwo jo sirikal, kendo da medo jiwo jo waduto. Watemane, kata ka kazi mtaani programi, do wadhire kendo chope kata bilion 5. Te wawacho ni pesa ni kodhi ne jo youth wadhi konyore. To kendo kwachak wadoke migao mar ohala. Yudo ni supporting manufacturing for job creation, no mi mana 10.1 billion. Job creation, ka wanyalo bedo gi jobs mang'eny, nikech kwa ng'iyo matut, sani onge tije mang'eny ma sirikal chiwo. Nyithindwa mang'eny motieko university, nyithindwa mang'eny motieko colleges, nyithindwa mang'eny motieko secondary schools, ka giduogo to gina dala. Manyiso ni ka wanyalo medo majira migao mar ohala ni, te wanyalo konyo economy wa e yo maduong' zaidi. Mano podan gi ywak, manyalo wacho ni anyalo ywak ne ambassador Yukura Tani ni temo matin timedo jolo joala, nikech seche mwa jolo joala to joala ng'eny, to joala ndiko ji mang'eny, to mano wakonyo pinywa. Kasto kendo seche mwa bedo gi thuolo mar kanwa miyo support maduong', wach kata ni credit guarantors no wamedo kata waketo kata bilion 6. Nyiso ni jo mang'eny nyalo access credit facilities. Ohala mang'eny ji oriwore nikech inyalo yudo loan ka matin tikelo ka titiyogo dongruok tichaki yudo moro matin kachacha. Koro manyiso ni de watima to wan kata ei piny kai wanyalo employ jowa mang'eny, wanyalo bedo gi gik mang'eny mamiyowa revenue. To seche ma ok otimore, nyiso ni pesa mang'eny gi gik mang'eny wabiro ng'iewo ka oko. Sama koro wadwa import kata gima chalo kaka toothpick, kata gima chalo kaka kibrit, to de wan gi opportunity. Wanyalo gero kambi maloso kibrit. To kambi magero kibrit ni kose gere to ndiko kata youth wa moko 100 kata 1,000. Donge wakelo dongruok. Koro anda medo siro ni de sirikal mede ng'iyo sekta mar jua kali kendo teme ng'iyo sekta mar biashara, nikech ohala gi emondiko jowa mang'eny. Dwa bedo gi lokruok maduong' ahinya budget manotim mosekaloni. Erokamano ahinya. To sekta mabende wanyalo wacho ni nyoyudo kata ber mathoth en sekta mar somo e pacho kae. Ka wang'iyo penda mopogore opogore noket ne gedo mag kilese mag CBC. To ka wang'iyo ka wadhi e sekta no mar special needs kata nyithindo mantiere koda ng'ol, mana kaka Philip kane wachako chenro makama inyiso ni in mano e gino ming'iyo ahinya. To bende noketnegi omenda maderom bilion 1.2 mano e sekta machalo kamano. Korka pacho omenda makamano biro konyo e jiwo somo makamago kaka japiny kose chalo nang'o? Kaka japiny to gi ng'ama ng'iyo weche mag ji manigi dwaro makende, ma dongere luongo ni joma nigi special needs. Pesa no do jasnwago matin, to kata moketino sirikal winjo ng'iye ane maber ni to dhi timo ang'o.
wan gi ji mang'eny ma nigi maonge thuolo man gi dwaro makende mowinjo bed ni register gi jo PLW, Kenya People Living with Disability, to gin e local areas, ging'eny kuro, to sirikal winjo tinwa kata gi chife mondo nwang'nwa nyithindo gi moko ji obukore oweyo noran to onge ran kuom gi kanyo. Gin joma kobedo modified to ginyalo timo gimoro ma dhano beneno, kendo gimbe ginyalo bedo inde ng'at man kende ma timo gire en owuon. Koro de sirikal mednwa kanyo matin mondo wa register jogi, to pesa ni be ong'ini to dhi timo jogi nade. Aya, king'iyo CBC ber gi nyithindo gi, nikech kang'iyo nyithindo mapuonjo man gi dwaro makende, gibere gik mitimo gi lwedo, to gin competency gima ginyalo timo, ka gi dedicate them, ka iketo chunygi, to gitimo gimowinjore. To aneno mana koket pesa ne CBC, to chako oket moro mar dongruok mar skunde mag primary, to gi mag secondary, to gi mbalariany mamalo. To wan oketnwa mana pesa ni kaka joma nigi dwaro man kende, to kwang'eni wadhi dhi e sikul mane. Wan be dak ne pognwa moro matin kwar jo CBC ni oketnwa, to kopono riwa gi jo CBC ka tiere gimoro manokali e Kenya ka act ma 2003 gi dongere luonge ni inclusive education. To wan wajoma nigi dwaro makende gi wayudo tich matek kikawo nyathini kata ikawo nyathi tidwa tero skul mar sirikal, nikech jopuonj onge kuro mawinjogi. Jopuonj nitiere to gin oko ndikigi, nikech pesa igolo to kwang'eyo ni gichomo kuma nade, jopuonj hinyore. Koro de ginyalo manyo nwa jopuonj ma be ong'eyo dil gi nyithindo man kendgi, to gimedie pesa ni to rom jopuonj gi, to gindiknwa gi jopuonj motimo nade moromo. Kaso CBC ni nitiere gimoro ma joma nigi ng'ol ma nyithindo dwaro miluongo ni structural building that supports special needs. Gedo moro makende manyalo ungo kata nyalo konyo ng'at moro mong'ol, kata ng'at moro ma en gi kido moro ma kien owuon. To okwang'eyo ni CBC ni jatend migawo no kolero nwa ni en mana mar regular joma ni kare somo CBC ni, koso wan bende oketwa iye ka. Koro de gimedo nwago, alafu korka gedo mag classes, gilosnwa classes motimang'o ochomore kodwa owuon manyalo miyowa thuolo mondo wayud kaka wasomo e yo maber. Erokamano ahinya. Kwadok korka kori Hesbon, kitudori kodwa ka intiere kaunti ma Kisumu kanyo, iwinjo kaka Robert ochwalo duonde kata ochwalo ng'ur mara en kaka ja ohala e pacho kae kotudore koda omenda mabende oket tengene ohelni matindo kata SMEs ama pacho kae ndi mathedho mwandu kachiel koda mano mabende ginyalo kawo ka mar hola. Kachiel bende iwinjo kaka Philip bende ochwalo ng'ur mara e sekta no mar somo ahinya to mano mar nyithindo modak kod ng'ol. Korka pachi paro ni jopiny nitiere koda owinjore ni gi chwal ng'ur margi e yo machalo kamano kotudore kod omenda manoketnegi, kose mano omenda ma sirikal nowacho ni onenana ni ber koketne sectors makamago. Hesbon. Erokamano ahinya Joyce, aparo ni giwacho kare, nikech chutho omenda momi informal sector kata momi jogo man gi special needs okoromo kalure gi kaka wan kaka piny. Omiyo gin kare kade gihero mondo giyud atamalo maduong' moloyo magiyudo no. Mak mana ni ng'eni sirikal bende nigi dwaro mang'eny magitemo ni mondo mi gidilgo. Somo mar CBC ni apari no kele ka ikruok ne ok nitiere maber. Omiyo osebedo gi achiedh nade mang'eny e koreka makata ma olandi ni dhi tim mar junior secondary no. Nitiere penjo mang'eny ma pod wanyalo penjore kako dhi bedo. Omiyo adieri ni sirikal ok osetayo migawo gi mabeyo. Nawacho gimoro chien kacha ni mondo ibed gi dongruok kata chenro makare mamiyo dongruok bed e piny, nyaka ibed gi miluongo ni long term plan. Igo ondama maduong' e pachi mokwongo mikone tidwa dhi kanye. Pinje manotimo magi manogerore. Singapore gini wasiko wuoyo kuomgi to nikech ne gin gi long term plan. Kaeto kiseng'e ni dhi kacha, wuotho chomo kata ka en wath ong'er, ting'e ni akanya ka wath ong'er en thuolo marom nade mondo achopi. Koro igo ondama mos kichomo kucho. Mano ok osetimore gi sirikandwa ni. CBC ni nobiro e kore manok waparo. King'iye Vision 2030
onge reform ma wan go. Mak mana ni nyaka nobi to gisetemo kendo wagone minister Magoha Giniero kamano ni gisetemo mondo mi gitem gidin kuonde manitiere rode. To adieri makende ni migao no komi pesa moromo kendo kong'i kidienje mamoko kaka koro joma nigi special needs go gimbe gidwaro pesa moromo gi maber manyalo miyo gimbe gibed mainstreamed e reform mar education system ni. Kodok korka informal sector, aparo ni sirkal otemo chiwo kony matin ka gi ka, mak mana ni kaka jawinjo nyawado machielo no wacho, pesa moket no koromo nikech informal sector mondiko ji mang'eny e Kenya kaka wuon. Agriculture bende oketo ndiko ji mang'eny joma jopur thurwa ka. Migepe giyudo komi pesa matin kabisa. To migepe mamoko tiyudo komi pesa mang'eny kabisa machalo security. Kama paro ni sirkal oyude maber kipenja in terms of allocation en mana mar health. Mapani gikete pesa moromo kendo aparo ni ging'iyo that universal health coverage ni nyalo bedo maber. En mana ni kichake kole maber to gik machalo kaka pesa mochiw ne vaccination ni nyalo duok piny matin. Ang'eni wach corona pod nitiere pinje mamoko to thurwa ka ne bet koro wayudo nafu matin makata abuog rombe gi koro wawerwako. De wakaw mano to waluome migepe moko matindo gi. An gi geno ni mano pod gima nyalo timore nikech wabunge marwa nigi teko mar puodho chik kendo kadho ginyalo timo reallocation. Ng'eni samose some kama to nitie pek moko ariyo adek to nyalorega nikech osetimorega. Omiyo pod wanyalo chwalo ywakwa kolure gi jogo mwayiero mondo mi gidogi non gini maber mondo mi gik manitiere kuonde ma ywak nitiere go mondo bi oloki. Erokamano ahinya Hezbon. Maduong' moloyo. Hezbon erokamano ahinya kapod an kuomi. Anyalo dhi mbele Hezbon. Atemo wacho ni maduong' moloyo en ni japiny onego ng'e ratiro mare e weche mag chwalo pache e budget ni. Ma kochopo sama koro isome to in gi ratichi miwacho ni noachwalo para aina ni bene ung'iye ma mondo mi embe oyude kony motegno. Mane momiyo budget process chakre dwe mar 9 to biro nyaka sama koro isome dwe mar 6. En mani koro wang'ni to notime mapiyo nikech yiero ma wan go. To wan gi ratiro kaka jopiny ma onego beni wang'eyo ni to wadonjo nade e budget cycle ma ok warita chieng' misome budget eka wacho ni wan onge gimomiwa. In gi ratiro sama itimo sectoral hearing mondo ichiw pachi mondo mi pachi odonj kanyo. Mane madwa medo lero. Hezbon kapod antiere kuomi namdar kawuok karachuonyo nyisa ka ni penjna Hezbon kaka jalony ni ere kaka budget manyoro okelo lokruok e omuom mabiro e sirikanda kor gwenge. Parni sirikanda kon gwenge mapacho ka bende no mi biliona 370. Inyalo mana lero ne japiny ni ere kaka budget makamano biro kelo lokruok kapo ni nitiere lokruok moramora Hezbon. E bonyiriri matin kabisa. Local county governments omi 370 billion kaeto nitie gimoro miluongo ni conditional grants bendo chako migi 37 billion. 37 billion ni aparo ni chien kacha ne sirkal riwe kanyakle aguch ma counties. Taparo ni kalure gi wach manoa e court koro no okete tenge. Tieni ni counties koriw pesa gite nyalo romo gimoro ma close to 400 billion. Koro nitiere the same amount manochiw higa mokalo. Omiyo onge lokruok maduong' ahinya kanyo. Mak mana ni counties bendo migi moro nitie chike moloki makoro bro dwaro ni on source revenue giteme gimanye omenda gi giwegi bende yo makare mamedore agulu magin go mimiyo gi kowuok kuom kiti mar sirkal mamalo. To gimomed kanyo malong'o to onge. Omiyo counties pod dhi bedo gi pek e yor gimiluongo ni kaka ginyalo timo service delivery. To wach gimoro be mamit kama japiny onego winji mosechandowa higni mang'eny. Gimiluongo ni resources follow functions. Tiene ni nitie chik midhi kadhi madhi miyo tije mosetere county kalure gi katiba mondo mi omenda gi bendo ridre piny kuro ma ok ikelo service kaka agriculture to pesa ne to dong' Nairobi. Erokamano ahinya Hezbon. Hezbon samarwa mano miwa oseru madwa ni wach mana wach ni mogika aka wachopo e giko mar chendo ni e bonyiriri 10 Hezbon. Erokamano ahinya Joyce mara en mana go ne nyikwara Mugajwang' erokamano kendo wamedo jiwo uni mondo wabed gi lokruok makare, wayier jotelo makare mabiro go gik machalo budget gi noro makare. Wayier jotelo mabiro telo ne counties wagi maber. Kato wayier ker mabiro telo ne Kenya mataye maber. Mwadoge ndalo mane bank
ne wuotho ka sayo ji nokawo loan nikech nochung' ne omenda mar piny maber. Sirkal maber chakre gi jatelo miyiero. Kik iyier jatelo mok nyal konyi. Erokamano ahinya Hesbon kuom kawo thuolo mari mar mondo mi tudri kodwa kowuok e boma ma Kisumu. Ka wabiro korka kori Philip, in bende aneno ka samaro mano miwa oserumo. Adwa ni nyiswa wachni mogik kotudore koda budget ma bende no soma yango odiochieng' manyoro. Isewacho kaluwore koda kaka iwuoyo in korka kori neno ka onge resruok moro amora. Kata kamano wachni mogik ka wachopo e giko mar chenro makama. Bonyerere 10. Gone jo kwanya na mero kamano ne jo winjo mane winjo kaka wawuoyo. Budget no wanonge resruok mayudo to wakwayo sirikal ni mondo winjie ywakwa gitimie gimoro. Machielo mondo mi budget ni odhi oket e tich ma mondo kony kata ohinyowa kamano to mondo bed e tich wan kaka jopiny nyaka wayier kochakore e lo piny kae. Ng'ami yiero piny kae ema dhi tiyo gi pesa maber malo. Erokamano ahinya. Robert korka kori in kaka jalno manitiere sekta mar thedho nyamburko e pacho kae ponono uyudo resruok matin kata kamano wachni mogik ka wachopo e giko mar chenro ni. Aduoko ne nyikwa Ramogi erokamano maduong'. Kasta aduoko ne jo studio mar Ramogi erokamano maduong' kuom miya nafas ni mondo awuo e chenro mar joala. Da wach ni ne sirikal madhi donjo manyien, wang'eyo ni wadhi bedo gi sirikal manyien. Da med jiwo gi ni sekta maduong' magimiye ng'iyo matut en sekta ma nyalo provide employment. Manyiso ni Juakali sector, manufacturing, enterprise development and industrialization wamiye migao wamiye sirruok maduong' mondo wang'i kaka wanyalo konyore kaka country. Erokamano ahinya. Wachna. Erokamano ahinya Philip kaachiel koda Robert kaachiel koda Hesbon molo kuom kawo thuolo maru mar mondo mi ubi wabed koda twak machalo kamae e studio mano kotudore koda budget mabende no soma yanga odiochieng' manyoro. Mano budget mar hik omenda mar 2022-2023. Nyakwa Ramogi Ojuang de wagomba ahinya dhi mbele koda twak machalo kamae lakini nyisa ane saa marwa mano miwa oserumo. Ote bende aneno ka ng'eny ahinya. Ote odhuro e Facebook kacha, ote nitiere Twitter, ote nitiere nyaka e namba mar 23600. Kata kamano ok wanyal somo ote duto ama bende ne yoronwa odiochieng' ma kamano to wagoni mana erokamano kaka janeno marwa kuom bedo kodwa kane wachako chenro ni mane wachako kodi saa 12 mar okinyi nyaka sani omolo kanyo saa 5 mar onyango. Elo Sharon Ong'ao kaachiel koda Cleophas Oluocha kod jogo duto ma bende oneno ni chenro ni obiro ni e yo makare akwayo ni mondo ibed kod odiochieng' maber. Oriti masani nyinga Joyce Oduor.